Oyaro nyakura mag jwang misawa kamora mora maintiere oro akini machiegni e chenro ni mago mag weche manyien mag Migago sa ero koro chomo kanyo sabiro kama koro dami kanyo weche manyien mano e yor adimba weche manyien gi nyakura mag jwang biro ni kowuok e counties mopogore opogore makaluo county ma Kisumu mantiere kache county ma Homa Bay gigo matimore kar kacha jofwambo oko tach kanyo mondo mi gikonwa gigo matucho e counties ma opogore opogore county ma Migori bende wadhi bedo ni kodi kacha achiel kachiel Siaya Kisii Nyamira kae to bor Nairobi kae gik mathoth mosebedo katimore nyakwaro moge jwang magi weche motenore kod dhod chunyi maiye magi weche monego bed ni winjo kendo ineno mani gimomiyo kuom dalogi duto ka wasebedo kodi e yamo achiel kachiel en singo maromo chopo kare odiochiengni ma kawuono ka wakoni ni ne wabed wang'i koda iti kendo sani koro wakelo ni gigi mondo mi bed kod ng'eyo ni weche magi mosebedo kacha katimore mago moteno weche go mag siasa mago ohala mag dongruoge mago mag tuke kachiel koda kapewe bende mago ohala wabiro kanyo achiel kachiel mondo mi bed kod ng'eyo kaito kisebedo kod ng'eyo ibedo jalno man gi lony mar ariyo arwakini machiegni weche manyien mago mag Migago makoro biro ni kochako sani to mokwongo ne mano wayud thond weche. Jood bura mag Kenya Kwanza kod mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance osingo lalruok kanyakla motelo network ma igeno e kind kwethgo. Nonro mar Tifa oyango ni duond bura mar UDA ama nigi uma malach e atamalo 45 ka iluwe kod ODM mani atamalo 28. Komiti mar somo e od bura mamalo twak kod jolony e yore mag bero piny. Nyakora mag jwang rwakni machiegni bedo kono nyaka giko mago e moko kuom thond weche madhi bedo kanyo kora ng'uno odiochiengni ma kawuono tudri kod Ramogi TV kama koro wakelo ni weche gi kamora mora ma intiere kacha yud lendo gi achiel kachiel kokalo e mbui mar YouTube mar Ramogi TV ka ipenjori ni kanye bende yudwa kacha mbui mar Citizen Digital App ka intiere simbi kacha ka intiere laptop ni kacha dhie kidienyo mar live kidio live rakwar kacha de ka itedi kacha live yudo Ramogi TV yud lendo gi achiel kachiel kamora mora ma intiere ka iwuotho mano kokelni kanyo koda Citizen Digital kanyo bende nyado achiel kachiel tudi koda bende mbui marok mag Facebook yura kacha Ramogi TV kitudi koda Cleophas Oluoche Facebook fan page mara ya Twitter wantiere kacha Ramogi TV KE antiere kacha bende @Cleophas Oluoche e Twitter SMS line waya nyakura moge jwang konwa pachi kotene kod weche manyien makoro mwomogode koda ore kabiro ni kamora mora ma intiere SMS line waya naria dek au chiela nono sani koro kawachako nyakura moge jwang wadanwa chak gi e county ma Homa Bay kama ido kanyo ni ji 17 dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Homa Bay mano bang' tangi mar chuma mar pi tur kendo lwar kuomgi e kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay. Tangi mar pi no ne ogure gi piny owacho ma county ma Homa Bay e stadium no ma Homa Bay. Thoth joma ohinyore gin jo ohala ma osebedo ka tiyo e alwora no. Koro sano dena tudre achiel kachiel kod jafwambo wadwa Ali Abich mondo mi okonwa mathoth ni nyaka sani weche machalo kamagi masira makamano ochopo kanye nyaka sani omiwa ne ler mathoth ni ang'o motimore kanyo e county mano ma Homa Bay ka wantiere kanyo achiel kachiel Ali Abich misawa nyaka sani inyalo mana konowa ikone jowinjo wa joneno mag Ramogi TV ni masira no to timore kar sadi to nyaka sani weche magi mantiere maponono wanyalo ng'eyo nyaka sani. Erokamano ahinya Cleophas Oluoche winja achiel kachiel ka in studio marwa bure Nairobi mana kaka iwacho no endo wantiere achiel kachiel e lap tuke ma Homa Bay kaendi mana kaka iwacho e weche manyien en gi sani endi ji 17 dhi nyime kod yudo thieth e County Referral Hospital ma Homa Bay kaendi bang' tangi maineno ng'eya kaendi en tangi mar pi manogur kaendi kendo osebedo ka itiyo kode kaendi en tangi mar chuma kendo kaka inyalo neno Cleophas en ni tangino noruombore piny gi pi kendo okelo hinyruok mag dhano 17 go eko thuolo machuok ne watimo limbe e kar thieth ma Homa Bay County Referral Hospital mayudo thuolo maloso kod jatatije mar hospital no endo Dr. Ogola moyango ni ji 17 sani endi dhi nyime kod yudo thieth e hospital kanyo endo bang' ka giwuok kod hinyruok mopogore opogore
kalore kod masira manotimore kama wantie ni endi okinyi makawuono ka Dr. Ogola yango ni kuom ji 17 moyudo hinyruok, ji 2 kuomgi oyudo hinyruok maricho mokalo ka ng'ato achiel kuomgi to biro chuno mondo orwaki kar od thieth kendo ngimane ok ni kama ber ahinya bang' yudo hinyruok maduong' ahinya kinde ma masira ma kama endi ne otimore okinyi makawuono. Bende Dr. Ogola yango ni kuom ji 17 gi eki nitie jomoko manoyudo hinyruok kalore kod gwarruok mane giyudo bang' ka chumbe mag pi endi lwar kuomgi, ka bende nitie jotuo moko ma bende oyudo buok kalore kod muoch manotimore ka bang' ka tangi mar pi manie ng'ewa kaendi ne oruombore piny kendo yudo joma ne nitie kaendi. Kilofas thothne joma yudo hinyruok masani koro dhi nyime kod yudo thieth e Homa Bay Referral Hospital mana kaka sewacho no endo gin moko kuom johala ma bende ne timo ohala machiegni kama tagni nitie mana ka ja cameraman mara nyalo menyo ni bathe kaendi endi eni kanyo endo e kama thoth jogo eko mosebedo katimo chenro gi mag ohala mapile Sofia kaendi ne bede kendo thoth gi manoyudo hinyruok gin jogo eko mosebedo katimo ohala mopogore opogore ka masira ni endi noyudo gi kuonde gi mag ohala masani koro gidhi nyime kod yudo thieth bang' ka giwuok kod hinyruok mopogore opogore e kinde masira ni endi. Bende jogo eko mane wayudo thuolo maloso go masani koro dhi nyime kod yudo thieth wacho ni ne gidhi nyime kod chenro gi mag ohala mapile kar gi kaendi mar kar ohala ma Sofia kaendi ema giponono ka chuma mar tangi mar pi man chuma ni endi omuoch kendo lwar piny kendo nyaka sani inyalo neno ka en gima lwar piny kendo pi mathoth mokalo ne omol kae ma bende oketho mokalo moko kuom gigo eko ma johala go eko osebedo ka dhigo nyime ma uso genga paya ma Sofia kaendi. Gisani endi pod wago tach kaendi kendo wadwa ni mondo walos anegi moko kuom jopiny masani koro ni ka ginyiso ni to ere kaka ne gineno ka chenro ni masira ma kama timore, tang'o ma ginyalo wacho kalore kod masira ma otimore otieno okinyi makawuono. Mapiyo piyo inyalo chako gi nyingi tinyiso ni ka achiel kuom jodak ma Sofia kaendi ang'o mano otimore ka to chalo nade gi nyaka sani machiegni. An gi nyinga iluonga ni Harrison Omondi, ajage madak Sofia ka. Gini nosebedo ka iloso to nenore ni besne nohinyore mogore piny mabe ogo nyaka mon mabathe kocha kama oting'o min boss nyagoro gini gicho hinyo gi mwatero gi nyaka osuptal. Gima luwore ka ni gini webi nolose marach nikech lobe manigole stadium tete ni olo kae. Kane ng'ani biro ni biro loso gini nenore nokoch kunyo piny modhi mbele, but kwang'iyo chumbe gi ong'wadore nenore no gitek ineno. Koro mane gimotimore mabeji kaka chuma mwan go kagi ma ong'wadore, lakini gimo nyalo wacho jogewa moko hinyore. Sirikal ka nyalo konyowa kaka Nyagoro, Uonabena, ji almost ji abich. Ago erokamano hali abich. Bende an ka kod achiel kuom chalde johala kaendi biro pimo ne to masira ni notimore sa adi to ang'o manyalo wacho kalore kod masira masani koro weyo ka jogo eko mathoth ne gin johala Sofia kaendi dhi nyime kod yudo thieth e Referral Hospital ma Homa Bay kaendi. Okay, gi nyinga ina Irene mong'ere min Adrian ma uso Sofia ka. Gimotimore ka ok en picha moro maber to wakwayo jok mimiyo contract ka gigedo ging'iya ni to foundation ichake yo mane. Sani wan gi lal kama duong' kaluwore gi mine ma uso side makoni achiel gihinyore mang'eny, gihinyore gigegi mag uso bokethore. Sani koro kar uso ma mine gi nyalo use ka godhiambo onge kata achiel, ma mon mabiro uso ka godhiambo sani koro onge kama biro use nikech shida mar gini. Koro gini sama igero gik machalo kama mondo kuongo ng'in tang'o gini monego beni dwaro to sama ichako foundation piny tang'o gini monego beni bet mondo ka gibiro gi gino malo ging'ini to be en gimoro maber manyalo kelo gino moro mbele. Sama ne masira timore okinyi makawuono be oyudi ka to ere kaka nochakore makolo kelo hinyruok mag dhano 17 masani dhi nyime kod yudo thieth. Gini ka notimore gokinyi ne en gima nochakore ni kaka wachin kaka gimoro wa malo tineno ka chumbe mapiny katur koro demo obiro koyarore kama otur mos kong'ukore kolwar. Koro mane kaka notimore. Erokamano nyaka kite mane nitiere kidi oringo mobiro nyaka kocha chande kidi madongo mokalo lam kocha chande ma kata wan deponi wan kama wause no kata wan pido hinyowa. Gin kit moko kuom jo ohala moloso go osiptal wacho ni nitie mwandu gi mathoth ma okethro. Ka ng'eni gin kit mwandu mage mana giuso kama sani koro pi oketho kalore kod masira motimore okinyi makawuono kaendi. Wan gi jamaka, wan gi ja hotel, wan gi jo cereals nitiere kona, ja bucha nitiere,
ja kinyosi, ja mandas nitiere, ja nyanya nitie, mantie nyako miluongo na Jay mo wero gokinyi, magige ne okethore kokeluoko sani nitiere pi kanyo. Koro mwandu okethore mang'eny kanyo ma ok wanyalo wacho. Cleophas Oluoch, mano mana moko kuom jopiny mano neno ka masira ma kamandi timore, kendo winjo ka giwacho ni thoth johala mosebedo ka timo chenro mag ohandgi kar dak ma Sofia kaendi oyudo lal maduong' mokalo kod masira mar tangi mar chuma ma oruombore piny kendo kelo hinyruok mag dhano 17 ma sani dhi nyime kod yudo thieth e Homa Bay County Referral Hospital. Pod wabiro dhi nyime koloso gi jopiny kaka achiel kod telo mar hospital ma Homa Bay ka mondo wini to kuom ji 17 gi eki sani koro ngimagi chalo nade, nikech giwacho ni mana kuom ji 17 gi eki ji 2 noyudo hinyruok marach mokalo kendo ng'at achiel to oserwako e ward ka joma moko to bende pod dhi nyime kod yudo thieth. To mopore kod mano bende iwinjo ka moko kuom johala wacho ni giyudo lal maduong' ka thoth mwandugi ma giuso pi oketho, ka moko bende sama ne ji temo mondo oringi owae kar masira kaendi, jomoko bende nonyono ma bende oweyogi kod lal maduong' mokalo chenro mag ohala ma sani koro gidhigo nyime kar dak ma Sofia kaendi. Cleophas Oluoch. Kamano erokamano ahinya Ali Abich. To kapok awe idhiano ka jopiny ntiere kar kanyo, ponono telo mar kaunti giwacho nade kotenore kod masira ma kamano ma bende owuok kanyo e kaunti ma Homa Bay e bomano ma Homa Bay. Nyaka sani gimoro amora milome moro amora ma Ten kaunti osegolo kotenore kod masira makoch ma kamano ma koro weyo ji 17 ko oyudo hinyruok mopogore opogore. Erokamano ahinya mana Emmanuel Cleophas, kaka wacho ni wendo nyaka sani pok wayudo ripot yie mawuok kuom sirikal mar kaunti ma Homa Bay kaendi, mak mani wageno ni thuolo mabiro mbele kanyo wendo ahinya to migawo mar apaya kod gedo mag bombe biro chiwo ler malong'o ni to en ang'o manotimore. Kiwinjo ka thoth jopiny to seyo ahinya wuon orak manotiyo kaendi ka giwacho ni chal ka gima ne ok otiyo e tich ma odhi kare momiyo koro masira ma kamaendi okelo lal kod hinyruok mar oganda. Wageno ni tend piny owacho ma kaunti ma Homa Bay kaendi ahinya to kokalo kuom migawo mabiro chung'ne chenro mar gedo ma kamaendi biro chiwo ler ni to giwacho ni ang'o nyawno obedo kanye ma koro kelo lal maduong' mokalo kod hinyruok mabende obedo kama ji 17 sani koro dhi nyime kod yudo thieth e County Referral Hospital. Cleophas. Ahinya Ali Abich wamedo kwayonegi hawi makare kindegi mabende gidhi nyime kod yudo chenro mag thieth mano kok e kaunti ma Homa Bay mondo migi chang mapiyo. Jogo moyudo hinyruok mopogore opogore mwandu bende molal wageno ni kaunti telo mar kaunti biro miyowa wach mathoth ahinya mantiere kar kanyo. Erokamano ahinya Ali Abich. Pod wantie kanyo kod Ramogi jwang' e chenro mag weche manyien mago mag Migago mano wawuok kacha kaunti ma Homa Bay, kendo koro sani wadami weche mathoth mabende timore kuonde mamoko nyaka sani bende nitie report mabende koro gol kaka yacho pacho ganda osebedo nade nyaka sani kotenore kod ombulu mar paro mabende ichwoko kendo igolo e konde mopogore opogore mag piny Kenya. Nyakwara Ramogi jwang' koro sani wantiere ka giduoko mabende sani wacho kanyo ni duond burano mano mar UDA ema nigi huma malach ahinya pachoka, mano ken kata kod atamalo 45 mano ka duond bura mar ODM luwe kod atamalo 28. Koro ka wantiere kar kanyo koro warange ranga to waneno koni ni en gik mage manyalo bedo kani osebedo kata katimore. Duond buche pachoka nonro mar Tifa koro yango kanyo ni UDA ero motelo malo kanyo kod atamalo 45 iluwe kanyo kod atamalo 28 mano ka duond bura mar ODM ni e thuolo mar 2. Thuolo mar 3 Nyakwara Ramogi jwang' duond bura mar Jubilee ni kanyo kod atamalo 5 ka duond burano mar Wiper ni kacha kod atamalo 2. Magi duto mantiere piny kanyo mar UDA mago duond buche maloso kweth siasa mar Azimio la Umoja, ka UDA nitiere kweth siasa machielo mar Azimio la Umoja. Kweth mar UDA nitiere kweth siasa mano mar Kenya Kwanza. Kama chelo bende wadarango ni gik mage ma osebedo kata katimore koluwore kod nonro makama. Kambi matimo nonro no e kind oganda mano mar Tifa bende yango nonro makamano e kinde bende ka nonro no lero ni riwruoge siasa mopogore opogore chalo nade. Riwruoge mag siasa ma kore moyudo kata riwruog siasa e higani mar 2023 ka irango kod uma mar siasa higa mokalo mano higa mane jo Kenya odhi e yiero mar 2022 ochalo nade. Riwruog siasa mar Kenya Kwanza ni kod atamalo 49 mano ka ipimo kod higa mokalo kane Uganda dhi e yiero nen kata kod atamalo maromo 36. Ma en medruok mar atamalo kata lokruok maromo atamalo 13. Koro medo atamalo 13 kaka riwruog siasa mantiere gi uma mamalo ahinya e pacho kae. Mano korango humba riwruog mag siasa. Azimio la Umoja One Kenya Alliance sani ni kod atamalo 40. Atamalo 40 mano higani mar 2023. Kae to bende warango higa mokalo kano telo ne yiero
en mane ntiere nyime kotenore kod nonro mar tifa makoro ne keto Azimio kani kod atamalo 46. Atamalo 46 nyakwara Moge Jwang ka oluar piny nyaka atamalo 40. Mano tiende ni riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance humbe osegore piny kod atamalo 6. Mane gima ntiere karaka. Nonro mar tifa koro yango kanyo ni Kenya Kwanza motelo higani kod atamalo 49 ka Azimio luwe kod atamalo 40. Mane gima ntiere kar kanyo. E nonro machielo bende nyakwara Moge Jwang, nonro achiel ni kanye kama bende koro warango chenro ma opogore. Nonro mano tudruok gi sirkal. E tudruok kod sirkal nyakwara Moge Jwang, moromo atamalo 52 dwaro ni jotelo duto mag siasa oriw lwedo piny owacho mano ma pacho kae mondo migiti kanyachiel. Ka atamalo 41 jiwo teko ne Azimio mondo miyoket sirkal tesre. Ka atamalo 5 kende nyakwara Moge Jwang ema poko yango pachgi. Kuom jogi ma poko yango pachgi nyakwara Moge Jwang, jogo mose yango pachgi paro gi koro biro yo mopogore kama. E kinde magi biro kama nyakwara Moge Jwang, gima nyaka wang'e en ni magi biro kaluwore gi nonro jogo mochok pachgi kendo jogi majiwo tiyo kanyakla gi piny owacho. Wang'eyo maber ni jogi mandie kweth mara maketo sirkal tesre, inyalo kata ni opposition, en gi ting' machalo nade. Jomoko se wacho ni oyo jod bura mag Azimio, jod bura maketo sirkal tesre kik riwre kod sirkal. Ero koro wayudo paro mopogore ka ji atamalo 52 koro jiwo tiyo kanyakla gi piny owacho. Jogo maketo sirkal tesre oti kanyakla kod sirkal. Ka joma moko nigi paro mopogore no bire tielo mar 2 makoro wacho kania teko onego bedni miyo Azimio. Mane kaka ntiere karkacha. Toko chopo kor ka jatend piny Kenya machon mano se retire. Onego bedni otimo gigeyo machalo nade. Ouru onego sike siasa kosoyo. Nonro mar tifa koro yango ne oganda jo Kenya mano kuom gima 5 kod 9. Mano neno ni Uhuru owere ka atamalo 36 wacho ni oyo. Uhuru owacho ni mag jo Kenya gineno kanyo ni Uhuru onego bedni omako weche siasa motegno kendo kik owe siasa e kinde mora. Uhuru omed mana bet e siasa motegno. Mane nonro mar tifa. In koro kori nene nade. Inyalo miwa pachi bende e comment kanyo mar Ramogi TV kamora mineno wa ornwa ote SMS line pod nari 3 nono kotene kod weche manyien ma pod wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Kama chielo bende nyakwara Moge Jwang. Ipenjore kacha ni nonro mar tifa ni. Mano kirango kinde mage mane otime. Are tarik 11 mano dwe mar 3 nyaka tarik 19 dwe mar 3 higani mar 2023. Nonro ni notim ka jogo mane chiwo pachgi romo 2065 mago jo Kenya mane winj pachgi e gigo duto magisebedo kanyo ka gichoko paro. Nyaka sani wanyalo bedo kanyo ka wapenjore ni gigi duto chenro ma ichoko be gichopo iri. Giwacho kane gikawoga mana kwan jogo manok kanyo to bende giwinjo pachgi ka gi kacha mago mowuok e tung piny Kenya. Nyakwara Moge Jwang gi nonro mar tifa makama podang' wamedo kolonige matut kotenore kod gigo duto mantiere iye kanyo mondo ibed kod ng'eyo ni nonro no to wacho nade odiochieng' ma kawuono. Cheno mar Migago pod ntiere kar kanyo Nyakwara Moge Jwang yeno mondo miwa kaw yweyo masani ka waduogo mathoth pod nitiere kar kae ka wadhi nyime kod yudo weche manyien mag Migago. Nyinga Cleophas Luoch ikete mana kae yweyo machuok wadhi e sani. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyayude pi to gi kama ikete pigno. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' mar neno kendo winjo weche manyien go mago mag Migago odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 20 dwe mar Ang'wen higa mar 2023. Kamachielo nyako Ramogi jwang' riwruok mar bishobe ma kanisa jokopere ma pacho kae bende koro kwayo piny owacho mar Kenya Kwanza kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo ket kwe kindgi mar tieko koko kod midhiero ma ikelo kod ng'anyo pacho ka. Kane otelnegi kod jakom mar riwruogno mano Archbishop Martin Kivuva ma bende koro jodologo puoyo okang' ma kweth mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza bende koro kawo mar tero twak mar kelo winjruok kindgi e od bura. Jotend kanisa go bende koro kwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo oluor chike ma pacho ka giwacho ne wach mar yiero mokalo ne ochwal nyim doho maduong' ma pacho ka kendo koro doho ne osegolo ng'eto mar gine burano. Basi tuko tayari tuunde makundi la kuzungumza jambo hili. Kwa hivyo hilo limeanza kutokea, japo kuna msukumano, bado si rahisi. Tunaomba kabisa katika nyakati hizi tulizo nazo tusipoteze muda, tuchukue nafasi ya kukimbia mbio kujaribu kuunda kundi hilo na liweze kuhusisha masuala msingi pia yanahusu nchi yetu, na hasa ili kubwa la uongozi bora, kujali maslahi ya shida za watu, na zaidi kutambua kwamba kuna changamoto kubwa sana katika nyanja ya kipato, uchumi yani, na nyanja kubwa zaidi hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida. Katika hapo pia tumeingia kitengo cha kueleza kwamba ni muhimu kila Mkenya anajua kwamba tuweze kuwa watu wanahimiza kutafuta amani kwa njia ambazo si za dhuluma au kukazia misimamo migumu ambayo italeta kuumiza wananchi wa kawaida. Nyako Ramogi jwang' jod bura ma Kenya Kwanza kod mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance oromo odiochieng' ma kawuono kendo singo tiyo kanyakla mar jiwo twak. Kane giloso odiochieng' ma kawuono jotelogo mane ochung' kar kwethno mar ariyogo mano chung' ne kweth ariyogo mag siasa osingo lalruok e kindgi mar nyayo lwasi maber ne twak ma ochan. Komiti mar twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio obedo koro bende koro ne oromo mokwongo e magawa moro mantiere boma ma Nairobi. Gidhi nyime kod lalruok e wilai kod weche mabiro bedo mise mag twak. In the course of our engagement this morning, we did raise the issue of the inclusion of the Honorable Aden Kainan, the MP for Elders, as a member of the Kenya Kwanza negotiating team. And our objection was premised on the fact that Aden Kainan is a member of the Jubilee Party, and the Jubilee Party remains a constituent party of the Azimio la Umoja One Kenya coalition. Today we begin to speak to each other, not at each other, and to engage and put all the issues that have been raised out there on the table and be able to agree on them. And we have confidence that under the leadership of Mheshimiwa Otiende Amolo and Mheshimiwa Gitonga Murugara, this team will be able to deal with all those issues. And katika wale watu ambao tulikuwa tumewachagua, saba upande huu na saba upande huu, ni jambo ambalo tumejadiliana na tumeafikiana ya kwamba ni sawa, wanaweza kukaa kwanza na wakaanza mkutano. Mkutano huu hauegemei pande yoyote. Sisi tunasema katika majadiliano haya na majadiliano yaliyoko wazi, nipe nikupe, tukizingatia ya kwamba nchi yetu ni muhimu zaidi kuliko mtu yote. Given that this is a first meeting that you are having, it will be impossible to agree on everything. But at least we have made some good progress. There are things that we have agreed on. Then there are some that unfortunately we couldn't resolve, at least not at our level, which as you've been informed by my colleague leaders, we have resolved then to take it back to the leadership of the coalition.
Nyokoro mogi jonko woke mago motenore koda twak kamachelo adhinya kaunti ma Kakamega komedo kanyo ni jalup governor kaunti ma Kakamega mano Ayub Savula okwedo e okang' mager chenro mabende piny owacho nitiere godo mar donjo e wacho suru ma osebed ka ichoko e sirkande mag gwenge ka oloso e sub county ma Ikolomani. Savula owacho kanyo ni chenro makamano nyalo thiro chenro mag dongruok ma osebed ka ichwalo gi counties mano koriwo chenro mag gedo mag apeyni. Savula bende okwayo jotelo mane oyier gi jopiny mondo mi oland weche mag nyayo kwe kopogore gi weche manyalo kelo pogruok ne oganda. Serikali kuu kupitia majority leader Bwana Ishungwa wanasema wanataka kulete mswada kule National Assembly. Waambie governors, nyinyi ushuru wenu mnatoa, sisi tu control, yani national government kule treasury. Mtu atoke Nairobi a control ushuru wetu kwa Kakamega hapa. Tukicollect cess money kutoka Mumias ya kutengeneza hii barabara at treasury wachukue ndio wataturudishia baadaye hapa Kakamega. Ikienda tutapata kweli? Ikienda tutapata kweli? Mambo ya counties waachie county governments zenyewe zijilinde ushuru yao na MCA waangalie hiyo ushuru inatumika namna gani. Kama wanaongelea kulete KRA collect ushuru, si vibaya. KRA collect iweke account yetu ya county government of Kakamega. Nyokolo mogi jongo woke kaunti ma Kakamega warango weche mamoko bende wayudo kanyo ni obila mago kwach kich mano DCI koro chwalo ne ogai mar jomin buche DPP report magiyudo kotenore kod tho mar Jeff Mwathi mane timo tich mar duso udi. Kokalo e lai mare mar tudruok mar Twitter, DCI okonegi yudo neno manyien ewi tho mar Mwathi mano bang' jolony mag piny owacho e weche mag bero timo ne ringre Mwathi bero mano kinde mokalo. DCI koro rito wach mabiro wuok e apis ogai mar jomin buche Nurdin Haji. Jeff Mwathi ne owito ngimane e yo magalagala dwe mar 2 kendo ringre ne oyud e kar dak ma Safari Park kama DJ Fatso ne odake mabende okora chich en achiel kuom achich ewi nek makamano. Piny owacho koro kwayo jochiw thieth masani koro ng'anyo e counties moko e pacho kae mondo obede twak gi tend counties mondo ng'anyo makamano rum. Jatend migawo mag weche mag thieth Susan Ahumincha koro kwayo jochiw thieth masani ong'anyo mano e yo kaluwore kod osara moleo mondo odoge tich kendo ore ka girito mondo piny owacho ochulgi. Ahumincha owacho kanyo ni jochiw thieth makoro ni kod ng'ur bende gin jo Kenya kendo nego gichiw thuolo ne piny owacho mondo mi okonygi e chero uchumi mapacho ka. Nakumincha olando ni piny owacho biro yango duol mabiro konyogi e weche makamagi. We at the national level provide policies, guidelines and directives. So when it comes with a relation between an employer and employee, especially for the health workers in the counties, then their employer is the county. So what we are doing as the Ministry of Health then is to mediate and negotiate that then whatever the health workers are asking for, the governors are able to provide. But in the long term, we are operationalizing something called Kenya Health Human Resource Advisory Council, so that then it can advise the ministry, it can advise the president in terms of how do we deal with health workers across the cadres in this country, that there must be some form of harmonization in terms of how we deal with them. There must be some form of management of their welfare. Kwa okechiko mag thieth nyakora mag Ejwang wadhi e county ma Samburu. Nonro motim gi riwruok mar Zizi Afrique mano ewi jopuonjre winjo somo koro wacho ni county ma Samburu ema oting'o jopuonjre ma winjogi ni piny mogik ka bende nonro no wacho ni jopuonjre mantiere e kind higa 13 kod 17 ok nyal somo buge mag grade 4. Nonro no bende onyiso ni jopuonjre onge kod nyalo
mag riwre kod anyuola kendo manyalo duoko wacho ni manyo duoko makare ne moko kuom achiedhnade magikaloe. Ka opogore gi mano, kaunti ma Samburu lipodno wacho ni otelo oganda mani kod luor. Jokanyo e sekta mar somo oyie ni gin kod tich maduong' mar neno ni jopuonjre go ochopo e okang' mar winjo somo ma jowadgi e counties mamoko bende nitiere godo, mano ka gikwayo jonyuol mondo mi okonyre kodgi. Tuna stima kwa most schools, kuna stima. Kwa hiyo dijitali kupale, na hiyo ndio ingesaidia watoto wengi kujisomea. Watoto wetu wengi, asilimia kubwa ya idadi ya watoto ambao wako karibu grade 6, grade 7 hawezi kusoma masomo ya grade ya 4. So unaona hapo kuna shida. Mambo ya dijitali na hatuna uwezo ya stima, hatuna nguvu za umeme huko mashinani. Hizo solar ndio tunajaribu kuwekewa, na sisi wenyewe ndio tunaspoil, tunamaliza, tunaiba, tunaharibu. Alafu tunataka kuinua maisha ya mtoto. Tumeona kwamba tumekuwa na maadili, kusoma juu ya maadili mema kwa watoto wetu. Tumeona kwamba tuko chini kidogo katika mambo ya watoto. Tumeona katika ile research ambayo iliweza kufanywa, watoto wetu bado wako chini kwa masomo. Ramogi juangi county ma Samburu kanyo wawuok kendo warangan matimore county ma Turkana. Warokanyo jodak e county ma Turkana pod odak giluoro kaluore kod nok madarita kwe. Kato bedo ni piny owacho ma pacho kae ne oro obila kod jolweny e gwengego mondo oket arita mongirore ne jopiny. Okang' ma kamae biro ka koro nitiere medruok mag jokuoye mag jamni, kata bedni bad migawo mar obila bado kod jolweny mag KDF pod nitiere gwengego. Mogik mane otim e gwengego ne otim chieng' Jumapil e gwenge ma Lomelo mantiere Turkana East, kama bende ichich ni jokuo jamni ma wachore ni ne owuok Tiati ne omonjo gweng' moro kendo monjo jogweng' kaachiel kod obila mane nitiere kanyo mane nyayo arita e gwenge makamago. Mimi nauliza serikali ya Kenya kama hao Wapokot na Waturkana walikuwa hawezi maliza mzozo yao. Sisi madriver ambao tunauliwa kila siku kwa hii barabara, ikiwa mimi ni mmoja wa madriver ambao na sisi tunauliwa. Tuko na bunduki sisi, tuko na mbuzi tumebeba kwa gari, sisi tunabeba wanadamu. Hakuna mbuzi ambaye sisi tunabeba. Ile hali ya operation iko na watu wanauliwa, hakuna usalama iko. Mauaji imezidi kushinda hata hapo awali, wakati walikuwa wajangili walikuwa naiba ile wakati ile saidi ile nyingine na huku walikuwa hiyo amani tu ilikuwa, lakini wakati operation imekuja imekuwa wazi, kwa sababu wakati huu ya Ruto wanasema nje president ya hii Kenya ametuma jeshi hapa hivi kati ya Turkana na Pokot, lakini paka saa hii hakuna kitu imefanyika. Mashambulizi ni yale, watu wanazidi kupoteza maisha, yani wananchi wanazidi kupoteza maisha, hakuna tofauti. Ramogi juangi erokamano ahinya kuom kete kar kae. Wacho ni weche mathoth bende nitiere kar ka ka warango weche mamoko bende motenore kod ngima dhano. Wacho ni weche moko bende nyaka sani jopurgo mago maga kahawa wacho ni sirkal koro nyaka sani bende koro sichako chenro mar kedo kod jochombo e kind jopur mag kahawa mondo mi giyud omenda kwa kuom kahawa magipuro e pacho kae. Jatend migawo mochung' ne riwruoge mag saga Simon Chelugui olero ni sirkal oketo okang' mar mayo lesen ne jouso mag akademia mano ma osebedo ka sando jopur. Chelugui olero ni pith ma kahawa dok piny kata obedo ni sirkal osekawo okang' mar reso pith ma kamano kaluwore ni piny Kenya osebedo ka timo maber e pith ma kahawa kuom kinde mokalo. Olero ni giikore mar duoko chenro mar pith mar kahawa mondo obedie okang' mamalo. Sisi tuko na hiyo bidii, tuonyeshwe upendo mwingi na support nyingi kupambana na makatel. Kwa hivyo ile kitu tunataka kusema ni kwamba sisi pale mbunge tumetengeneza caucus ya kahawa ambayo inaitwa Coffee Caucus ambayo mimi ni member, na tunasema hakuna mahali hatutaingia. Mahali mkulima anafinyiliwa. We are happy to witness the new Gariama Farmers Cooperative being the first to release
its coffee payout to its members. We are at 150 cents, 100 shillings and 50 cents per kilogram. This is a demonstration of confidence, effective and efficient leadership by the management. We want to reorganize Nairobi Coffee Exchange and bring farmers in that exchange, not brokers, not dealers, so that all farmers are represented. Wakati kawa inauzwa, bei inawekwa, wakulima wakue hapo katikati. Hiyo ndio sisi tunataka. And I have no doubt in my mind, with a combined effort and support from the President, the Deputy President, our members of Parliament, there is no way the cartels will overcome or will continue operating. We will definitely defeat them. Sisi tunataka mkulima to be at the center of our business, our operation. Nyakora mag jwan kuoke weche go maga pur maga kahawa kata bero chenro mag pur mar kahawa e pacho kae wadhiane county ma Nakuru. Jagoro mar ten migao no mano mar kit oganda gitimegi mano Umi Bashir ogolo siem kanyo ne joma koro osebedo ka yako lope mokethenge mano mar gedo kachiel koda ka mag gero od neno le mag bungu mano ma Hyrax mantiere county ma Nakuru kowacho ni ibiro kawnegi okang' mar chik. Kane oloso e kinde nyasi mar keto kogno e winjruok e kin migao no mano mar kuonde neno le kod mago bende mag bunge le mag bunge kod riwruok mochung' ne rito bunge ma pacho kae mar pidho yiende milion 5 e kuonde timo rapar duto e pacho ka. Bashir koro dwaro mondo jowa wacho ni joma no yako bath lobno eka achiel mondo duokne piny owacho mapiyo. There is land grabbing that has actually happened. Mi nataka kusema hivi, to those thugs who have grabbed the 1 acre of Hyrax Museum, lazima tuwakomeshe. That is not going to work under my watch, neither is it going to work under the President's watch. Wajua, it is usually business as usual. It has always been take this from the public, take that from the public, and it's normal. Lakini nataka kusema hivi, lazima tutawakomesha. Watajua hawajui. Watajua hawajui. The NMK will embark on getting back the land that has been grabbed by these thugs, because that is unacceptable. That is unacceptable. And the first thing I will do when back in office is to ensure that we take legal action and get back this land that has been grabbed. This is not going to happen under my watch, neither is it going to happen under the President's watch. Another thing would be, the most important thing of all is to fence all our museums, all our heritage sites. Eweche mag thieth, jochiw thieth e sekta mopogore opogore koro dwaro mondo migao mar thieth oket listi mar joma ne ogwel e tije mopogore opogore e migao no, ka giwacho ni mano ne otim e ataro mar chik. Okinyi ma kawuono nyakora Ramogi jwang' wadhi bedo kae ka watudore achiel kachiel kod nyawadwa mano Simfros Okinda mondo miyo lernwa mathoth bede ni kama intiere nyaka sani ywak mar jochiw thieth en mane. Simfros Okinda, misawa, nyaka sani chal mar wach gin mage, jochiw thieth ywak gi maduong' gin mage nyaka sani. Simfros. Erokamano ahinya Cleophas, mana kaka iwacho no, wantiere kae magawa moro e boma ma Nairobi ka bende koro jochiw thieth, riwruok mopogore opogore mag jochiw thieth ogolo ywak ka giwacho ni welo manyo tim nyoro e migao mar thieth kod jatend migao mar thieth Susan Nakumicha otim ataro mar chik. Mokwongo giwacho ni yiero no kata tijego ne ok oland ayanga kaluwore kod pen chike ma pacho ka mondo jogo molony okwa tich mondo mige yo makare. Giwacho ni gin joma nogwel mane ok onyiso kata gombo mar kawo kombego. Gima duong' giwacho ni kuom e sekta mar thieth nitiere okenge 32. E okenge 32 go mana joma tiyo e okang' achiel kata sekta achiel mar thieth mago gin lakteche emano mi tije makamano. Riwruoge giwacho ni nenore ni migao mar thieth ok ng'i weche go mar neno ni jokanyo duto e migao no
omi tich e yo makare mar neno ni oganda mapacho ka tiyo kaka owinjore. Achiel kachiel Cleophas Abrorora koda Collins Otieno bende en achiel kuom jotelo mar Association of Nurses e pacho kamano mondo mi olernwa ni to ywak magi gin mage kaluwore ni bende gichiwo ndalo 7 mar mondo migawo mar thieth oketh listino kendo chak manyien chiwo tije makamano machiegni. Erokamano, an nyinga en Collins Otieno Ajwang'. Collins Otieno Ajwang', an jatend nurses Kenya ka mangima korka miluongo ni National Nurses Association of Kenya. Wan ka mondo wawach ne jopiny ni ok wayie gi welo manotim gi Cabinet Secretary jatend migawo mar thieth Dr. Susan Nakumicha mano walo jotend sekta mopogore opogore e thieth e migawo mar thieth. Omiyo awan ka kuom cadres jolony mopogore opogore mag health moting'o nurses, moting'o clinical officers, moting'o pharmacists, moting'o laboratory technologists, physiotherapists, ne wang'eny. Migawo mar thieth sectors go 132 to e welo mar jatend migawo manotim nyoro nodhi ataro gi chik manobedo passed in 2017 ndalogo ne under leadership of Dr. David Mailu mano ng'ado ni sekta mar thieth ibiro pogi e gik miluongo ni directorates mano nego bed 5. Achiel kuom gi ne medical, nursing, pharmacists, nen migawo machielo nen mar administrative. Koro migawo gi kopoggi to nego poggi e kind jothieth te nikech health ok nyal tim gi ne group achiel kata jolony achiel. Koro jolony achiel obedo ni jolony achiel obedo omi tijegi omiyo ne ok wawinjo maber kaka the rest jok modong' migape 30 modong'. Koro Health Act 2017 notamore ma koro noketo migawo gi kaka ipogo tijegi e departments kata directorates 5. Koro wayudo ka jatend migawo masani nowe mago to dhi appoint jok moko nono to kata mana marwa mar nursing ni ne oko recognize kendo ne oko tim appointment mora kanyo. Mane momiyo ne wakwayo jatend migawo ni wamiye ndalo 7 mondo o revoke gima no otimo mondo luong wa jotelo mag health migampe modong' mondo wabed kode piny mondo walos wachni. Kok waloso wachni through negotiation to koro waneno ni wabiro dhie okang' machielo. Cleophas mana kamano mago e ywak mabende riwruoge mopogore opogore mag sectors mopogore e bwo migawo mar thieth ni godo ka bende koro gichiwo ndalo 7 ni migawo mar thieth mondo mi oketh listino kendo chak manyien ka kwayo margi en ni mondo mi oket kombe kata thuologo e oboke mapacho ka mar mondo mi jolony madwaro mar mondo mi otel e migepego mondo tim kamano. Kao kamano aduoki e studio. Agoni erokamano ahinya Simfros Okinda wacho ni weche mag thieth bende gin moko machiegni ahinya gi dhood chuny oganda. Erokamano kuom miyo ripoti makar wage maber ni weche manyien mag kagi kacha odiochieng' makano chieng' tich ang'wen bende wayudo sigana e yo moro ma ongirore ahinya weche manyien ma saa 1 kod saa 3 mana ng'ich welo kod mago imore odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi kamachielo bende wadarango chenro mamoko bende madhi nyime kar kae. Mano riwruok ma ochung'ne weche chiemo kod pur mano wacho kanyo mano mar FAO mano Food and Agriculture Organization FAO koro kod Sirkan County ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ochiwo mich mag bero ohala mano manyasani kaka pith gwen kod nguruwe ne girube ma opogore mano mayudore alwora ma Kisumu.
En mich ma ochiwo mane ochiw neno ni grube go bende odongore e yor timo ohala kendo kedo kod dhier. FAO ma bende tayo chenro makamagi counties ma Kisumu kod Nairobi kuonde mopogore opogore ma bende yudo ni thoth rowere onge tije kendo ne ochiwo thuolo mondo mi grubego or kwayo kaka inyalo konygi mano mag medo yuto margi. Moko kuomgi bende koro nochopo kanyo wawinja ne kaka chal mar wach nitie. Ne grube wa mopogore matimo weche mag hotel, weche mag baking kata loso cake gi mkate. To equipment mokelnwa kawuono ok en equipment mokwongo. Chien kacha cha nyiche ne FAO osemiyo grube mamoko bende kony mopogore opogore madhi miyo gitim ohendnigi e yo makare. Kendo dwe manyien wabro yudo kendo kony ne grube moko machalo kaka posho mill to gi gik makamago. Koro kony ni te en $1,700,000 to mwayudo kawuono total cost and $1,1.5 million. About a month ago, we gave some of those beneficiaries equipment which were around transportation systems, and today we are giving items which are mainly around their high kitchen value addition systems that we are giving today. Adieri kawuono tich tire Kisumu County. Gimotimnwa en gima duong'. Gikonyowa magikelonwa machines mwadhi tiyo godo kaka ana ja bakery. E bakery na kanyo okelna oven ma oven nani dhi konya e ndiko jok moko 2-3 e bakery na kar kanyo. Aduoko erokamano maduong' ne government. To kawuono kokalo kuom FAO gi county government ma Kisumu abiro kao grant marwa ma en incubator mabro konyowa e hatchery mar nyithi gwen ma kendo bro bedo konyruok ne jomoko mok gin youth members, mok gin group members. Nyakoromo jwang' wawuoge mago matimore e county ma Kisumu. Wayudo weche mamoko bende manyalo kelo mor e chunyi. Sirkand piny Ingereza koro ogolo omenda maromo euro 1,400, mano maromo $59,300 gi wiye, mano mar timo gedo mag kuonde tiegruok mag rowere mabiro konyogi e jiwo somo. Kane giloso e kaunti ma Kiambu, jambetre ma piny Ingereza Sebastian Groth bende koro lero kanyo ni gibiro gero kuonde tiegruok maromo 16 kendo jopuonjre mabiro yudo tiegruok biro yudo tich e pinje maoko. Jachung' mano ma sikunno, mano mar Jen Mwani, olero ni gibiro chiwo puonj ka achiel gi penj mar tego ng'eyo mag jopuonjre go. Jambetre no bende ne nolose wi chenro makoro ntiere kar kanyo. But all over TVET, it's much more. So we have bilateral cooperation agreement that was signed in December, which is about 153 million euros per 2 years, and you can say that a quarter to 1/3 of this amount is going into TVET. Our call to government is to ease the certification process or centralize it. Our call to government is to allow assessment and certification of skills across the country on an ongoing basis without waiting for April or August or December, because when you look at other economies like India, when youth gain skills, they are assessed at the location. They get their certification. In Kenya, it would also be very good if the certification process can be consolidated so that a youth does not have to go to 5 different regulatory bodies. Nyakoromo jwang' ka in gi rabolo tinya time yo machalo nade. Rabolo inyalo chamo, inya tiyo kode yo mopogore opogore. Koro sani ber mar rabolo en ang'o? Mano kwasiwuok kacha weche mabende wawijo kacha ni nyalo dhi somo e pinje maoko ponono kiyudo tiegruok makare. Mano kaluwore gi gino mowach kanya kaunti ma Kiambu. Bad migawo mar mbalariany no ma Nairobi ma bende osebedo ka puonjo joma mine yore ma ginyalo dongore godo, ochako chiwo puonj ahinya kaluwore kod ber mar pith mar rabolo. Puonj ma kamae ne gichako e kaunti ma Meru kaachiel kod mano ma Tharaka Nithi.
ka oloso e kinde mane giyango chenro makamano ne grup jomamine maromo 100 e gwenge maga Ntarene kachie mano mantiere kar chungund burano ma Imenti South. Jodito mopogore opogore mantiere sekta mar lony manyasani wacho ni okang' makamano biro konyo e chwalo pith mar rabolo. Jaod bura e kaunti ma Meru Mano Elizabeth Kailimia mabende okwayo piny owacho kachiel kod sirkand kaunti ma Meru mondo kaw ting' mar konyo jomamine makamagi e timo ohala magi mag tiegruok. Banana. You can use even the leaves, you can use for different, purposes. I understand you can even have vegetables and so on. So we are saying that we would like it to be an industry, in this area where everything we have about bananas and so on is produced. The other problem we have in Kenya is sustainability, and we have the county government here this afternoon. We have our area MCA. We are in collaboration with the governor of Meru. If women are empowered in economic empowerment, if women are empowered to fight security and also to resist other issues like gender-based violence, that's how this country as a group can have a better quality of life. Okora magyo kaunti ma Nairobi, Governor ma Nairobi Johnson Sakaja odhiambo manyoro nyobago nyasi mar chiemb otieno mano mong'ere kaka iftar ne jodin Salam masani tweyo e dwe maler mar Ramadan e boma ma Nairobi. Riwruoge koting'o nyaka mago mag jodolo mag din Islam mano CIPK mano bende mag jotend Islam namle mabende kod komiti mano mochung'ne od alam mar jo-Islam ma Jamia ne oyuoro e nyasino. Nyasino bende nyo yuore kod jotelo koting'o jod bura kod jotije mag kaunti ma Nairobi. Leo thank you for honoring us as the Nairobi County government for coming away for this. Ramadan ni muda muhimu sana. Ramadan is one of the 5 pillars of Islam. It is very important. It is one of the 5 pillars. Na vile nakumbuka kuna pila ya kwanza ya shahada, si kweli? Alafu tuko na swala, alafu tuko na saumu, alafu tuko na zakat, alafu tuko na haji. Nimefurahi sana kwa vile rais wetu amesema pia wale ambao wanaenda haji wanaenda anafungua tunaita consulate kule Jeddah kusaidia ndugu zetu ambao wanapata nafasi ya kutimiza the 5th pillar of Islam. Na sisi kama Nairobi County pia tutawasupport kwa ile njia ambayo tunaweza kila mwaka wale ambao wanaenda. Nyakora moke joan kaporo ten record weche go mag jodin Salam. Familia moromo mago maromo 5,000 mag din jo Salam oyudo chiemb kony mago e gwenge ma Hola e kaunti ma Tana River kaka yo mar dhialo nyasi mar Idul Fitr. Nyakora moke joan jodak go ma Hola ne olero ni twech mar Ramadan ma higani obedo gi midhiero mathoth kaluwore ni ne nitiere nok mar chiemo mane obedo kaluwore gi midhiero mar oro mane okwako pachoka kuom kinde. Chiemb kony makamano koro ne okelonegi mor e kinde mane gichano timo nyasi mag Eid. Lengo moja ya msaada huu ni kuwasaidia wale ama kusaidia jamii, haswa kwa wajane, mayatima, maskini na mafukara, kuwajaza furaha katika vifua vao, tupate kusherehekea sikukuu pamoja. Natoa shukrani kwanza kwa hii fitri ya leo kwanza kwa shirika la Direct Aid pamoja na shirika la watu wa ama na kaunti yetu ya Tana River vile vile na wafadhili wote waliojitahidi kutufikishia fitri hii kwa siku ya leo. Natoa shukrani na pia nahimiza Waislamu washerekee Eid kwa furaha na weke amani, ili huu mwezi mtukufu wa Ramadhan itakapoisha na sisi pia tumefunga na tumemaliza kwa amani na kwa furaha.
Nyokromo joang moko matimore pinje maoko warang kanyo ni ma ok tin ne ji 80 wito ngimagi to moko bende moheo 100 oyudo hinyruok bang' ji nyonore manokaluwore kod dhungruok mag dhano e boma ma Sanaa e pinyno mar Yemen. Dhungruok no ne obedo e kinde mane oganda makwar ne ochopo e skul moro e bomano mano ma Sanaa e kinde mane joma chunygi ng'won ne pogo omenda kaka mich ne jopiny kaka mich no e kindegi mag Ramadhan. Joneno mago bende ne owacho kanyo ni rowere moko ne omuocho magina mar gayo oganda to kuom hawi marach ne ogoyo weche sitima ma bende ne omuoch matek kendo kelo kihonko ne jopiny mane pod rito mich makamago. Migago mar arita e pinyno owacho ni gisegolo ringre e jogo manowito ngimagi ka joma ohinyore ne orwaki e ute thieth. Machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mata chenro ni en Andutho Tieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakach nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngi maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nyakuramogi joang weche mag tuke nitiere mano alap tuke manyaururu mabende osebedo kacha ka kelo kwan mamalo